manyalo bedo kata kinyalo pimo to moko mawuok mana ng'wech to bende en moro makinene en Land Rover moro marachar koso kata tingeni teri kareru kata koteri kama gimidhi timoni iboduogo gone mana jimba don wijo kata sirkal mawuok sani ni iwinjo nyocha kata baya simo nyocha gninde utegi on Friday nyocha chuno gi mondo gilor simo kata giwe simo in a location moro matofauti ng'ato we simo ka tidhi nindo kata Narwai iwe simo Narwai tidhi nindo kata Kileleshwa nikech ikia ka ila mono Nyasaye to tich tiyo chop sadi nikech inyalo kwanyi anytime anyhow kichako neno ka Subaru moro man tieko number plate moro ma piny moro kata number plate moko kelewa chako liwo tiend gachi to gari miwe iwuok manjo wadalora rum naka aneka katimo to mage ndalo moko wadwa doke ineno nikech ineno flying squad cha called this special group tich manjo gitiyo is just the same kata mo tiyo mana the same things koro wano wakwayo ne kwasudo mbele wabede ane gi sirkal ma ok mantie kod interest mar jo Kenya piny ma ngima mar dhano ok en gima nono lakini be chaki doge yudo no that special group nyocho konya nikech nwanka iwicho wacho injo kwacho nyocho deal kod joma nyocho tumo gik moko ka wash gini joma ncho la manyo tumo biashara mag drugs ino kama ne gima ncho tumo joma magik mancho tiyo koro nyalo yudo no as much as jincho wacho no rach otemo kabisa in terms of reducing crime kod weche machalo kamano. Aya, pod wantiere kae. Propaganda mathoth to nitie. Kendo ka irango gi kae mana ka gibiro yo makare. Nur Gabo, mano e yor kojolo, mano ka irango jatenda obila mapacho ka yor kojolo masani. Bende osegolo wach makamano, bende chik makoro, bende jatend piny Kenya William Ruto sibira lela wacho ni ene manogolo chik machalo kamano. Wada mana rango kamachelo ni gik mage mantie. Apisas mantiere, sani bende ka irango, igologi, kendo iduokogi apis. Wada lo log tich mar DCI. Kendo gido kacha mondo mi giti. Gima bera gasi ni tije gi okolal.